Anyuola moro kod jogweng' mawuok Kadongo Korando e Saba kaunti ma Kisumu West, kaunti ma Kisumu koro dwaro mondo sirikal owuog oko mapiyo ger kata ogundho lalo ma Kambui Konoka matudo gwenge ariyogo tok jaduong' moro lwar ma owito ngimane dweni kane otemo kalo kodhi kanisa. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, jodago wacho ni olalono osemiyogi midhiero ka motelo ne tho ma kamano ji 7 mamoko bende ne oselwar kane gitemo luwe ma giyudo hinyruoge mopogore opogore mag fuoni mag dendgi ka koro gin kod luoro ni midhierono nyalo medore kaluwore kod kodh El Nino ma nja nolandi ni biro chwe e pacho ka. Ma e chalo lalo ma Kambui Konoka motudo gwenge ariyo Kadongo kod Korando e sub-county ma Kisumu West, county ma Kisumu. Picha moko kaka thoth jodak makae, ahinya to joma hikgi oniang', kukni gi luoro e kinde ma gitemo kalo e wi olalono gichop loka machielo. Ne familia mar mosenindo Nicholas Anyango, kalo olalono koro siko miyogi paro mar lit e chunygi tok jaheragi lalo ngimane katemo kalo olalono tarik 2 dweni. Mowuok awuoka kobiro lemo ok obudho to ng'wech duogo dala ni jaduong' ogore piny e daraja. Akwa sirikal ka giyie to ging'inwa darachwani. Jowetena an gi lit e chunya mang'eny kuom jaduong' na no kechane manyocha wan kode ka koro jaduong' dhi e pole yo moro mafuwo. Konywa uru sirikal. Thoni nopoa to mirima omaka kabisa. Darajani osakawa kuom ndalo mang'eny kiwachi awacha ka okolos no butingo maiti wiwa obiro tingo maiti ke chuno ni nyaka watere dala. Jodak yango ni masira mar thono kende okema olalono osemiyogi to nitie jogo moseluar bende katemo kalo olalono kendo yudo hinyruoge kaka mag wil kod tur e dendgi kamoting'o nyithindo koda ka jomadongo. So many people have been injured here, around 7 people in total. An gi mine 3 mosetore daraja ka nyaka koro chopo kama koro onekeni. Osehinyo mang'eny, osehinyo ka jakwara kae mogore piny ma bade ong'ikore ma moni chano ogore piny kar nyathi e goke sani koro nyonde jaduong' ka. Pesa no osegol ka chon kodero dondi nene deputy mayor niloso go daraja ni nyaka sani daraja ni pok olosi ma koro chopo kama ji moko torie koro nyochopo kama tho wuokie. Jodak go koro tielo seyo ne jotelo mane giyiero kuom serem chopo irgi kendo kawo okang' mowinjore kata bang' chwalo negi wach e wi rach olalono gino makoro okelo negi nyaka tho. Ne wasetemo chien kacha, MCA is aware, ong'eyo ni daraja ni rach, MP nosekero joge ka, gavana nosekero joge ka, makoro nochopo point makoro kwa penjo wach daraja ni tiluongwa ni wadwa madh chai office moko madongo Kisumu ka. To gima lich na pok gibiro be pok ng'ato nyono ka ang'e ni ka wawacho tiwacho na buom pingo MP abuom pingo sendeta abuom pingo MCA. E kinde ma gikwayo sirikal mondo winjruok gi mapiyo ochopo resgi e lwet olalono gikoni gin kod luoro ahinya ni ka kodh El Nino mane olandi obiro gore piny to kata mana 70% mag nyithindgi matiyo gi olalono ka hawo skunde sombgi biro rochore. Luoro ma wan go ni koth mabiro madwe mar 9 ni kidek chak muk daraja makoro dong' mararacha manye wagundho ni to at the same time kidek kata ng'at moro chak thoe e daraja ni. Akwayo sirikal mar Anyang' Nyong'o kaka gavana obiyo chopie kata en owuon kik oor ng'ato obiyo ne daraja ni kik chak bineg ng'ato kendo. Jodak maluorani koro medo sundo sirikal kod jotelo mane giyiero mondo owuog oko mapiyo okonygi gundho laloni ma Kambui Konoka kapok kodh El Nino ogore piny. Gigolo siem ni ponono mano okotime wang' sa to gin kod luoro ni ji mang'eny biro medo wito ngimagi kata yudo hinyruoge mopogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, tiyo lalo ma Kambui Konoka, sub-county ma Kisumu West, county ma